Ramogi kumedo kete Ramogi TV en kinde bende dano Twak kaendi kawang'iyo mago motenore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto ne okawo okang' mar tero pacho jotend migepe. Wantiere kod Kennedy Ondiek ma bende en coordinator mar UDA e gwenge mag iluongo ni South Nyanza. Kendo bedo kwa Twak kodero kamano kuom yudo thuolo mar Twak koda kawachako Twak. Iparo ni jatend piny Kenya William Ruto no okawo okang' ni nikech en owuon noneno nego bende oloko jotend migepe koso nikech dhir mosebedi kimiye kuom kinde mokadho. Goero kamano aparo ni mokuongo president kata ker mar Kenya okawo thuolo ni endi ni wira nitiere gik ma jo Kenya nyocho osebedo ka kwaye mondo tim. Achiel kuom gi nyocha en paro mar omenda mar higa mar 2024 mane jopiny ochiwo pachgi mowacho ni mondo weruok go madieri nyocha werego to kendo kaluwore gi gik manyocha jopiny neno kuom jowa manie sirikal, jowa manomi thuolo mondo otie sirikal, jomoko ne nyiso ngima mamalo kabisa, jomoko bende ne nyiso samoro gik machala achaya ne jok ma gitiyo negi, to kendo ne moko ne ok chal gimomiyo luor kit pek ma Kenya ne nitiere go. Koro aparo ni gima duong' ma president otimo en ni kaluwore gi weche bende mambaka ma koro idwa go moriwo jowa mopogore opogore mawuok e duond buche mopogore opogore. Iwinjo ka president tieko speech mare kanyo owacho ni odhi keto cabinet manyien kose lalore weche e paro gi jok mopogore opogore, stakeholders mowuok kuonde mopogore opogore. Adieri ne nitie malalamishi ni sirikal nopong' gi ji mawuok e kabila achiel, sirikal nopong' gi ji moko ne ok nigi rieko kata lony kaluwore gi areas ma gintie. To bende notimo mani mondo mi oyud thuolo mondo dog back kaka uwacho ka mogik Mwai Kibaki noyudo thuolo mondo or dala jotend migepe duto to gi jolupgi mondo bed thuolo o reflect bang' jumbe ariyo nolando cabinet manyien. Kata kamano president ma William Ruto bende dhi kawo thuolo mondo ong'i ni to ei jok mane tiyo negi nitiere jok ma kok cheki to ne timo tijegi makare. Karo bende ni nitie ng'ikruok, nitiere moko manotimo tijegi makare. Kendo kama bede ni I'm confident ni kaka waziri Eliud Owalo aneno kuwacho ka notimo gik moko pogo chiemo adhere. Waziri Eliud Owalo king'iyo ministry mare mar ICT en ministry mane ni malo ka ng'iyo delivery report mare target mare osekalo nyadinwoya. Koro mana achiel kuom ministers man sure ni kata ka ibiro ng'igi to gibiro yudo thuolo mondo giduogi ok en kende, nitie jowetegi moko mane gin gi sirikal to bende nitie moko ma bende ne ok ni gi perform marach to samoro kitgi mane rach. Behavior margi mane richo mane samoro ng'ato nyalo ng'ado negi bura kata ka ok odhi ong'iyo gimotimo owuon. Kuom mano aparo ni mae ndio miyowa thuolo kaka jo Kenya mondo wa reflect wawach ni fine. Katiba article 1 wacho ni teko duto ni e lwet jopiny. Koro jopiny nochiwo pachgi, president owinjogi. Ageno ni luongo twak ma wawuoyo gokinyi ka ni twak ma dhi bedo matimo ang'o. Koro dhi bedo mondo mi okony president mondo ng'i Kenya gi wang' mopogore gi kaka nong'iyo. President onyiso ni wang' ni ok odhi bedo business as usual. Jopiny osebedo ka ywak kendo kata kiwinjo ka jopiny loso ka en seche ma weche manyien ne dhi nyime. Gachun jatend piny ne ok oyiero jogi kaluwore kod lony mane gin godo manyalo miyo moko kuom gi ne ok otiyo makare. Ipan jatend piny onego timang'o gi sani ka koro dhi yiero jotend migepe ma bro nyiso lony ma jopiny dwaro. Oro Emmanuel yiero jotend migepe katiba ok onyiso ni nyaka ng'ato bed gi lony kaluwore gi kamotiye. Geche ministers inyalo ga wilgi. Kawuono debe ni president olokogi dongo nyaka kata waziri Owalo tere education nyaka Murkomen mane ji wacho do tero kata water. Tiende ni a minister en ng'ama deal gi policy. Koro jok ma owinjo bed ni lure gi area magisomo kata koro chako bedo kaka joma chalo kaka permanent secretaries. To kata permanent secretaries be podi biro ni ng'ato kalure gi ability mare onyalo tiyo different ministries. Koro miyo ok onyiso ni nyaka ng'at mo bedo minister. Aparo ni jowa nyaka lerne gi mano. Ing'e ni nitie gik moko ma bende samoro kata ka ji wuoye to nyaka nyisgi ni a minister ok ochuno ni ng'ama osomo weche chike. Koro ng'at mosomo weche chike ok ochuno ni nyalo tere kata mane kan. In fact ng'ama osomo weche chike e Kenya kata piny mangima en ng'ama nyalo timo gik mang'eny kaka an asomo weche chike. Anya bedo minister mar roads, anya bedo minister mar education. Koro en ani koro teko mara gi rieko mara. An ok asomo weche mag siasa mineno gi. To sani donga bira yalo weche siasa ka. Donga yalo ga maber en samoro maybe koma yale mawang'o e jomoko nikech en kod UDA. To jomoko ni Kenya ni be ni wuoyo korwa koni. No ber. Koro nyiso ni dhano performance mare e gimi wacho kaka president. Koro president mar Kenya winjo be ni en ng'ama osomo ng'o.
nikech tiende ni ka in president onego bed ni nyalo handle gik mopogore opogore. Momiyo minister bedo ng'at manyalo handle gik mopogore opogore. Ok onyiso ni nyaka ng'ama osomo chike bed mana ni en ng'at mochung' ne weche mag katiba. No. Ng'ama osomo kwano ni nyaka bed mana ng'ama osomo kwano nyalo bedo chung' ne weche pi. Tiende ni mano e kaka timo. Though nitie joma nodhi e ministries gi to ne ginyiso ni onge capacity mar perform. Mano is okay. Mistake maduong' bedo ni president no nominate gi, parliament no vet gi, koro pek ni te. Dok kata ana wacho ni parliament ema bende no hinyo because they accepted mondo gi appoint ne president jok masa mone gi yudo ni wa obviously incompetent. Koro ana wacho ni jo Kenya wagone president erokamano kaka neno ng'eny ji ogone erokamano but pod okwaye gik mamoko. Kaka ana ja UDA understand kendo aneno ni fine pod idwaro ni mondo reforms mopogore opogore otimre. To moko gibiro dwaro ni mondo president obed gi consultation gi ji mopogore opogore mondo mi wang'i kaka wachorore mbele. Nikech piny bende ok di telne ga goko, itelne gi katiba. To katiba ne mawacho niya nitiere means mopogore opogore mag conflict resolution. Nitie jok mano yier gi duond bura mar UDA kendo waneno kanyo Kipchumba Murkomen nitiere kanyo, wantiere gi Aden Duale, wantiere kod jotelo mamoko mano yier e duond bura mar UDA. Kendo koro chal ma tije gi nyadiriyo orumo. Iparo no okang' mane ma inyalo kaw mondo gi president nikech gin jo kanyo to Kenya Kwanza ma pod nitiere telo ni kweth machal kama. King'iyo Facebook wall mara kaka Honorable Kennedy Ondiek sama ne Murkomen kamoting'o the lady from Kihara, Jane Kihara, jogo sama ne gibedo nominated. King'iyo what I posted on the date mane gibedo nominated nawacho niya it is not necessary mondo ng'at moseyudo position to serve Kenyans kaka senator kaka MP chak withdraw that service mosemiye mandate gi jo Kenya no dok e nominated role nikech ing'eni ma and is power which is nominated ok en elected. Koro ing'eni mano mistake samoro ne ong'eyo gima nodhi dwaro kuro and baby president ne ong'eyo ting'eyo nyaka be understand samiloso government nitiere pillars anawacho maber ok ochuno ni koro ng'ato bed faulted nikech koro en ka President William Ruto to ji ng'anyo generally ana wacho ni problems momiyo jowagi ng'anyo ok en problem ma William Ruto be ok en problem ma ministers en problem ng'eny gi mochakore ka mbeleni emomiyo jo Kenya wacho ni wasesandore ga ming'a ndalo Moi, ndalo Kibaki, ndalo Uhuru nyaka sani. To nikech problem machando wacho ka gokinyi tageni ni jomoko no winja kenda nuoyo problem machando en corruption and mano kende is the only thing ma jo Kenya tinde ok many thuolo mar tich to gimanyo thuolo mar yuto. Koro yudo ni ng'ato nyalo yudo thuolo kata jok mineno manyo tich mondo ndik gigi gimanya tich mondo many kako tana wacho ni pek mar kuo mar pes jo piny emomiyo wasebedo gi pek makata ane UDA kata ine ODM pek ko ikoturite nikeche jogo machiwo weche mag kandarasi machiwo contract miluongo ni procurement officers oyie mondo jotelo odigi mondo gi sign gik maricho. Accountants oyie mondo jotelo odigi mondo gi sign gik maricho. Auditors kobiro koyudo gima rach otimore oyie mondo jotelo geng' wang'i mondo giyie ni gima rach no kare ber. Then jok matimo investigation bende ka koro biro yudo ka auditor no oseyudo makosa mondo mikoro mak ji be chaki igeng'e nikech oyie ni jatelo mondo ti kode mondo investigation okethre. Koro an adwa wacho niya ka jowa ni kare to wang'iuru niya ere kuma wadwa dhi kata kelma minister adwa wacho ni awacho a station ma antie sani ni kata Nyasaye mepole moket bed Kenya ka president ok wanyiso procurement officers ok wanyiso accountants ni nyaka utim the correct thing to onge kuma bro dhi as a country. Gima duong' madwa wacho ni Kibaki nogolo ministers ge moriembo dhi dala te ne giduogo ang'o manodo ok michuki kende ma ji wacho ni michuki nikech ne michuki rules pod tiyo nyaka sani. Uhuru Kenyatta nobedo gi ministers ka donge mineno en mana Matiang'i to gi ng'anene to gi mano the late Magoha donge to ne en gi ministers mamoko. The main thing en ministers gi to Kenya bedo ni richo man gi makosa opuk gi oko mondo mi president koro wang'e onen mondo ng'i ka koduogo yudo nikech moko to biro duogo e cabinet. Kiwacho kamano ni iye gi ja Kenya mano wacho ni jatend piny be koro negose nikech en owuone mano yiero jotend migepe gi to chal ka gima ne ok obedo gi nokorango makare kano yiero gi manyaka ne dhire kore kogologi. Awacho ni niya teko te mar yiero ng'ama bedo jatend migawo nitie kuom ji ariyo. President en otimo gimiluongo ni nomination okawo nying go to tere parliament. Teko koro mar ng'iyo ng'ama winjo bed minister en parliament. Anano wacho nitie Azimio MCPs no wacho ni wane waringo oko jogo no ok wayiego.
gima ne gitimo ne nango nok waneno dissenting voices mane gindiko koro nyiso ni akara sani midhi e vetting ni ministers ibiro kel kata ane maketa minister today kata ine maketi minister today nitiere gik mabiro moni perform ministers wagi ok ofel tich ni tich otamogi nikech gin joma osetiye kuonde mopogore opogore jogi te gin successful in different areas ma gisetiye waseng'eyo tich ma ng'ato ang'ato osetimo koro miyo problem bedo niya challenges ma wan go kaka piny gin gige system gin gik ma system adwa wacho ni for example kawuono ka waketa minister adhi tiyo kanyo higa 4 kata 3 donge bas nitiere ng'ama wacho ni procurement officer mosetiyo kanyo kata higa 30 ong'e everything man kadonjo to ng'ama ni onge gimidhi timo koro inyalo tiyo go authority mari to gima duong' ma adwa wacho mondo mi corruption orume Kenya ka nyaka jowa matindo Gen Zs wagi koro dog gir procurement officer gidhi awinjo ni gisalimia ji gidhi gisalimia jo procurement officer ka giyudo ni governor for example kata governors magi wacho ni governor ni makosa ananeno kata dalo wagujo governor ma Homa Bay onge makosa the main thing en ya mondo mi governor access pesa mi wacho ni lalgi nitie ng'ama nyaka sign ne mondo kaw pesa kata in ing'eyo ni onge kamoro amora ma governor kata president kata minister sign mondo mi pesa owuogi nitie ng'ama sign chieng' ma jok ma sign gibiro wacho ni fine wan kotek to riembwa ure tich ok wabi sign to waneni procurement officers 100 oriembie tich ni ne gidagi sign gima minister dwaro mondo jenziso dio mos ministers nikech katiket mana minister kawuono to ok waloko system mantiere is a problem mai momi yudo niya inyalo will principles e skunde goal principle makaterka riemb nyaka principle moro school pod gore mapi the reason en niya samoro deputy principal man ka osetiyo kao jony ma okdhi samoro senior master ong'iyo makata kel ma principal moro to ng'imani samo jatedo ong'iyo makata koro performance onge ana wacho the main thing ana japuonj mano experience man the thing is not about the head it's not about the minister it's about the system ka president kaka system nyalo change ma wabed gi procurement officers ma will say no to you nyaka gi confirm ni en hospital ogere o fine koka accountant kore kichule bas ka odi to biro to yudo no okay 100 million manika ogero hospitali kendo hospitali wanene emo miyo ni winjo ka jomoko penjo niya oket pesa budget to gimotimo okwane nyiso niya oket pesa budget mar gero ndara to procurement officer osewinjore gi jatelo to gi sign ni ndaro ger to kidhi to yudo ka ndara ni ogere yamo ng'ama yie mondo gino gere yamo kata ng'ama yie mondo pi oger e yamo en mana procurement officer ka accountant eka MP moro nyawuotho gi 20 million miwachogo to ka jowa wacho no everybody koro wach no makata ine makoni ni kel siling 10 ndikni go nyathi wadi we nyathina kata bed mana niya ni the office mar sirikal idwaro gi siling idwaro birth certificate ngato kwa siling 50 wach ni agency odagi so wawachuru no to everything kata police mochungie ndara dwaro siling 50 wani hajo agency odagi drepete jo agency odagi walos geche wa maber odhi ndara tamri uruchiwa soya and that will be the end of everything koro in kaka achiel kuom jogo ma ochun tiere telo mag UDA nikech in coordinator ma UDA gwenge mag Nyanza en wach mane mnyalo nyiso jatend piny Kenya e seche ma koro dhi bet piny kech wacho no dhi sumo paro kowuok koni kod kocha gi koni mondo mi yier jotend migepe mabro konye chopo kar lek mare nang'o minyalo nyiso jatend piny Kenya an achiel President William Ruto nyocho kao telo e plan miluongo ni better plan iluongo ni bottoms up economic transformation agenda manyocho dwaro chenjo godo gik moko ka wuok piny ka dhi malo nyocho nochako gi nomi advice mar ginene nomi advice kaka mar Hustler Fund odhi gi evaluate ni to Hustler Fund was it successful to kana failure cancel it mondo wangi what can move Kenya forward manyiso niya some of the manyo ministers an kaka ja UDA adhi encourage niya Your Excellency, jo Kenya no se wuoyo qualification di bedo important but personal life di bedo very very important nige personal life emukelo wrong perception and for example anonge misach sirikal machamo donge an mana jahala that's the truth coordinator onge misara an mana ni anyalo biro lero gige mo mi ana lero ga gigi samoro kara ka lero mochwanyo ngato samoro ka lero momoro ngato ana lero ga tadhi kendo kulunga tabiro an ka gokinyi kendo sani an chiso ni anyalo wacho gik ma sirikal timo mabeyo to ka timo marach bende wale koro gima nyiso sirikal sani President William Ruto kodhi obet piny obed also very cautious kaka anja yudi yana nyako no be very careful
gi jowa ma jo opposition nikech onge ja opposition madwaro bedo nyadwaro sirikal osasi koro sama jo opposition gi okase gi wach ma koro gidwa bedo gi dialogue an awanyo chiji kodgi ong'e ni back stops with him opposition leader to opposition leaders ok bikaw responsibility sama jo Kenya suffer koro main thing obed ni pache biro tiyo mang'eny but osum paro kokuo kuom these our leaders osuma paro to dhi obed piny to miwa ministers kendo to bas permanent secretaries be thoth odhi reorganize gi ma very moko nitie mar very competent moko be are very incompetent kaka ana jaluo unomiwa kata PS moko achiel kende mwang'eyo wan wachalo gima wan gi PS achiel moko ka bwakia kamoro moko dhi because luo wachalo gima wan gi one PS kende to kata in ing'e machielo en winjo manyige to kata kumo wae gi gimotimo nobody knows so nitie mosenyiso their competence and I can say ok na support Dr. Raymond Omolo but osenyiso his competence onyalo bedo kanyo wan gi PS kaka mar finance mar ginene mar water to moko mane ofel ka mar finance mok nya explain gara gimo gineje makaka dhi dala that's the truth but the most important thing en ni wakaw thuolo kako ganda jo jenzi be koro bede jok madhi mos nikeche gidwa bedo ni ka gikelo wach ma kawuono otim kingi sieko gi moro kingi sieko gi moro wabede gidwaro telo makare pachoka basi ngeni ya jo jenzi be kia kuma gintie gik vindi katika tibole ya mukuro bole ya mukuro so ana a support gini ya gikonyo mondo piny olokre but nitiere dwaro mabende koro nyaka bed organized nikech sirikal tiyo gi budget sirikal tiyo gi plan sirikal tiyo gi policies sirikal watimo gi gimiluongo ni the rule of law ingeni sama koro wadwa tiyo gi gimiluongo ni pach jomoko mano koro wawuok e rule of law wadhi e personal iluongo ni ruling by the whims of individuals tiende ni koro rule of law wabolo kan ingeni gima kotimore sani ni nitie jomoko man oko maluongo ni jenzi mariembo sirikal from outside gichiegni nyiso kata president ni ministers mwadwaro gin ng'ane because king ka gibukore ni ministers jero koro riembo gi mai ng'amiyier koro president yiero joma gidwaro nyiso ni the rule of law koro the wete then wadwa tiyo gi whims the ruling according to the whims of people kata president of nya tiyo without the rule of law so I'm saying ni wamiu president thuolo mondo mikoro constitution maro otek course wabunge nyocho felowa no approve MP ministers mogore piny to ginyagore piny te I believe ni ministers nitiere mo perform kendo mong'ere mano tiyo magi biro duogi parliament biro vet gi biro chako kadho gi manyien bindi biro kel to mako bende adwa advice president ni sani koro ng'i ji kata outside kata na piluoka wan gi ji kata Azimio kocha wan gi ji ma competent but oduoke kwand jo siasa piny kamoko mananeno kikelo ni dwa kel moko jo siasa moseti mamoko nosetiyo morumo mako werego kawo jo ma quick and competent kata giwuok e kabila mane kata giwuok e chama mane to gibi mondo giger sirikal nikech kata an ma jayudien biro bedo na mayot mondo aland yudio mabei kacha mana ka sirikal perform kaka nyocho wakwano gik mane sirikal timo kaka kamano apani mane pacha erokamano nyakwaro Ramogi nyaka